En odiochieng' maber, kamoro amora ma idwa jera mar Lolwe TV, ma indi en chenro mar kuku mar wach, kinde ka kinde ikelo ni kod an Jeff Olo Mbaka. Odiochieng' ma kawuono wadwa go mbaka e weche mag ler e sikunde ma pacho kae. Wadwa rango ni to weche mag ler gin weche machalo nade mwanyalo keto mondo mi okony nyithindewa mondo ogeng' weche mag tuoche kaachiel kod weche mopogore opogore mag achiedh nade mamako jopuonjre e sikunde. Ka in kod ote, namba ni kanyo eri nyalo oro achiel kachiel, weche gi kiduto wabiro miyi duoko mare. An kod wendo, abiro miyi thuolo mondo mos wenyis nyinge kaeto wadhi nyime. Arwaki e studio. Erokamano Jeff. Atimo erokamano rwaka kendo odiochieng' ma kawuono. Wawuoye wach maler, an iluonga ni Daniel Juma Omondi. An matelo ni gino miluongo ni Global Peace Foundation. Yes. To abenda aja Ugenya, Ukwala. To amor kuom biro kawuono. Amor kuom biro kawuono. Erokamano ahinya Dan arwaki e studio kendo agoni erokamano kuom biro e okang' mar ariyo. Odiochieng' ma kawuono weche mag kwe ok wadwa ni walosie nikech wang'eyo ni in e director mar Global Peace Initiative Kenya. Mano ber ni waselosi. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche mag ler e sikunde. Dan kaka ng'ama olony kendo ng'ama osebedo ka kedo ne weche mag ler mondo mi nyithindo osom maber. Inyalo wacho ni weche mag ler king'iyo sikunde to moloyo mag piny owacho inyalo wacho ni wantiere e okang' machalo nade. Atimo erokamano. Ing'eyo ni wach maler en wach momako kuonde omako kata mana wach makwe. Yes. Otudre gi wach maler. Yeah. Wach ler no ka nyithindo onge ler. Yes. Ka oganda onge ler, gi ler to inuang'o ka meno momiyo oganda nwang'o tuoche. Nyithindo bende nwang'o tuoche. To nyithindo ka tuo kata oganda ka tuo inuang'o ka chuny oganda onge gi kwe. Yes. Emomiyo weche gi duto tudre. Emomiyo ka wan kaka Global Peace, wan wa support wach mar puonjo oganda mondo gikaw wach maler no, gikawe kaka dwarore. Nwach kineno sana thuchewa kaka Ugenya kuma ae. Yes. Nyocha kani winjo nene tuoche mag kolera omako nyithindo Ugunja ma ji notho. Jotho mang'eny. Ugenya be ji notho mang'eny nwach kolera. To kolera ni nawinjo gana chon ndalo mane wadongo kolera mako ji. Nitimo ka tinde kolera oduogo. Nwach wach maler. Nwach ka iskunde ma kawuono nwach ka kata mna chuo maler ma nyithindo konyore ok nyal nwang'o. Nyocha nitiere gazet ma ndike gazet ma Standard. Yes. Ni tinde skunde mang'eny sana ne gidhi skunde especially skunde ma Ugenya. Uyundo Secondary School, Lunga Primary School, gi Magombe Primary School. Skunde go kata mna choche ma nyithindo nyalo dhi konyre onge. Ka olang' ogo mar break time to nyithindo wuok dhi e bungu. To okana nyithindo kata jopuonje bende gimbe ne gidhi. To en wich kuot. To wach ni jok dwa wuoye wach gineno wich kuot. Lakini wan wawacho ni gimiluongo gi dho ngere ni sanitation. Yes. Iye chandruok. Winjo ga. Gi kisungu wacho ni sanitation is about the dignity of the people. Gidhuluo wacho ni sanitation e chandruok mar oganda. Yes, chandruok mar oganda. Chandruok mar nyithindo. Ma kwang'iyo civilization, mondo wach ni wan joma dongore, wan joma civilized. Nyaka wang'i kaka, kaka oganda loso weche mag ler. Yes. Nyaka wan dala ka dala, kigero ot, tigero dala, in gi kumi loso maber, ma ji nyalo luokre, ma ji nyalo konyore. Meno en wach masani onego bed nowacho. To gini wasebed no ko wacho ni wach waneno wich kuot. Tineno wich kuot nang'o?
Erokamano nyadan, gima winjo kae wacho ni to sani kama wantiere century masane, ang'o miyo sikunde moko nyalo bedo ni pod onge facilities ma nyithindo nyalo konyore machalo kod chwo. Wantiere kod omenda ma bende oketi agulu mar Constituency Development Fund, maseno ka sikunde mopogore opogore, ero ka samoro iwacho ka igolo kaka oti kod omenda tiwacho ni watiyo gi pesa ma kama e loso kuonde ma nyithindo nyalo konyore kata pit latrines. Weche gi eki ang'o miyo ok nyalo dhi nyime e sikunde to moloyo mantiere e gwenge magwa. Sana king'iyo sana alaumu sana administration mar skunde. Yes. Kochakre gi BOM, Board of Management. Yes. Nwach giran skunde gi on behalf mar piny owacho. To headmaster gi jopuonje gin kanyo. To ging'eyo ni skul margi onge cho maber. Ang' momiyo ok ginyal kawo okang' mar kata mna nyiso jonyuol notimang'o ogone kata pesa. Yes. Osol pesa migero go cho. Ka most of the jopuonje BOMs apani gin lax ok gikaw wach mar lerni kaka dwarore mondo kaw. To stinde bende ok ang'e gimomiyo skunde gi be gin license nwach apani mondo institution obed license nyaka gibed ni gin gero kuma nyithindo nyalo konyore maber yeko bed license. To skunde moko gi matinde ka skul oger to onge kuma nyithindo nyalo konyore. To ang' momiyo piny owacho ok nyal loro gi mondo giger nwach onge tiende ni nyathini wuok dala obiro e skul. To skul kanyo oneno wich kuot nwach onge kuma nyalo dhi konyore maber. Ineno ka nyathi oginde nyaka odog e ot yeko mondo dhi mondo konyore. En wich kuot ma en wach mang'eny ji mang'eny ok dwa wacho. To koro chopo kama nyaka wacha because kok wawacho na mano wach mano onge. Erokamano nyadana winyi maber. Aneno ka nitiere chenro ma bende ne aneno ka somo gazet kata oboke ma in bende wacho no ero ma bende nondik e nyingi achiel kachiel kaka director mar Global Peace Initiative. Nitiere chenro mar in godo mar neno ni ukelo chope ma modern ma bende oganda wanyalo tiyo godo e sikunde. Adwa ni mondo imiwa ler e wach chope ma modern gi kata chope ma nyasani ma idwaro ni mondo ukel achiel kachiel e sikunde. Ting'e to utiyo gi jok mage e timo chenro machalo kama. Koro kanyo cha Standard Group no golo wachni. To ne aparo ni nitie ndalo moko kan nitie company man gi technology mo Sweden. Higa mar 2013 ne gibedo launched ni gin gi technology manyien. Ma gine ma loso ni gine choche gilose in a way ma ok wit ok donje gine ilo. Koro I to be treated nitie yath mikete obedo treated baba ko sebedo treated to inyalo lokse kaka obed kaka mbolea. Ai to kendo en chicho makidonje to onge aruf onge kata matin. Koro en technology ma pa ni ber ma kwanyalo kawo apano loyo choche moko ma wan go dala kucha mikunye bodhi nyaka piny ma aito kosepong to kendo ilore kendo ichako kunyo mo. Koro mebe nwacho kunya ka en kera kera yadhno to odak kata na igni karibu 15 kapok opong'. Koro nago sim ni bwana miluongo na Ahmed Mahat ma en jatelo mar company miluongo na Ekolu. Koro Ekoluni nago da pimo ento isesomo gazet injana sesomo to isenene wach kaka nyithindo thagore ok kata mna pinywa kende en na piny mzima. Wach ni ok en wach mathago ji mna ka luo kende en kata na mar sabit kineno en gwenge duto en wach ma Kenya mzima. Koro kana pimo ne ai to wacho ni metek manade yien adwana adhi monda gere choche iskunde mathagre go to yie monjo wadhi kuro kod editor editor mar Standard Group miluongo David Ohito wadhi wawuoyo kodgi bugi yien gi botimo nade gibro gero choche iskunde adek go. To bang'e bende gibo keto gine moro gibo keto chomoro gine kamiluongo ni Green Park Ukwala.
ai koro kwasel gene koro kwanano jo gweng biro to neno kaka gigi chalo to ginyalo dwa mondo gigeri utegi. Ok en ma skul kende mag ute. Kuonda gin choche manyalo konyo manyalo miyo oganda obed gi ler. Koro me program wagine wadwa ni waket stakeholders. Wadwa tiyo gi kaka of standard group kanyo, UNICEF, Ministry of Health, you know, aito gi Ecolu, wach gin magin gi technology ni. Koro wadwaro yo mwanyalo nuango omenda ma inyiewogo gigi titeri skunde. Wadwaro ni at least ni piny makawuono at least school ka school obed nigi chuma ler ma nyithindo nyalo konyre. Ok onego obed ni wan gi school choche mokethre makara nyalo gine nyalo umore gi nyithindo. Erokamano nyadano, to nyisa ni awinjo ka oganda winjo maber kendo gineno ka wawacho weche mag ler e sikunde. Samoro ng'ato dibed kod penjo ni to aneno ka Dan gi Jeff loso e weche mag modern toilets midwa kele sikunde mopogore opogore. Gin kod penjo ni to gin sikunde mage minyalo tere chop machalo kamani to ng'ato kaka an individual kaka an Jeff ka dibeni an bende adwaro cho machalo kama. En ang'o monego bed ni atim mondo ma ochope? Koro gigi Ecolu design cho mobedo certified maber gi primary schools, secondary schools, kata mana colleges bende nyalo kete. Skunda nyalo kawo gini kete ma ladies gi mag gents. Mego nyalo gini. Koro bende wakawo te system ma nwach cho achiel en around siling aluf 95,000. Yes. To ka wanwang'o yo ma inyalo konygo skundegi, to ginyalo nyiewo instead mondo gichul 95,000 ginyalo chulo kata nus. To wanwang'o kata kambi makonyogi kata ka winjre kata bank kata na bank moro manyalo yie. To ng'ech ng'en tinde skunde nyiewo buses iwach ma loan. Bus ng'en gin million mang'eny. To ka ginyalo yie, kwanyalo wuok kata gi banks gi. To ayen skul ka skul nyaka bed gi chuma ler. To ka gionge pesa sechego, aito dhi ger nigi, aito gichulo kata mos. Mego mpango mabende wan mondo skunde gi obed nigi cho ma ok gidiyore kata bed ni gionge pesa. Nwach ka kwatimo kama kawuono, to nyithindwa bro tho. To kwadwa nyithindwa tho. To magi gin skunde machal gin skunde mag piny owacho kocho skunde bende mag ji giwegi nyalo approach we wach. Wawacho nwach sani wa focus gi skunde mag piny owacho. Lakini skunde mag ji giwegi bende nwach gin gi pesa margi. Lakini gine sana wang'iyo skunde mag piny owacho. Nwach gine ma nyithindwa mang'eny some. To bende inyalo nyiswa ni to gin skunde machalo nade machiendo ni eri usetemie to neno ka tiyo bende nitiere skunde mosedhi ukete achiel ariyo adek mag facility machalo kama muneno ka utiyo maber. Nairobi kantie karibu skunde 300 ma usetimo na chiero ni Nairobi ka. Ma giseketo, luseketo. Makata kidhi kata kibire bonongo skunde ma giseketre. Nitie ging'eny kabisa. Maybe kinwango thuolo nwang' mondo wuotha ni Nairobi, gibotero skunde ma gisetimo kamano. Lakini next very soon kaka nichagi giselando wik manyien wabro dhi Ugenya, Uyundo Secondary School, Magombe Primary School kod Lunga Primary School. Bro ketnigi nwach mene kaka ne wach ni owuok skunde go. Koro ka ji oseneno kaka chochego chalo, koro apan wach ni bo eneza gine skunde mamoko. Awinjo ka Ugenya ikono na mana sikunde adek. Mago kende mene golo gi chenro mar keto e koso. Meno mna chako. Wachako mna gadek gi. Adek gi chako. Kizungu wacho ni Rome was not built in a day. Wachako kata gachiel. Wachako ariyo. Wachako adek. Wach mene ka kisomo article manini standard. Then na skunde go mane ondik wachgi. Koro na wuo gi jogi. Ikonyo na skunde gi. Biye. To ang'en nitie skunde mang'eny ma nyocha kinwango thuolo mar mondo gazeto omenyie wachgi ng'eny kabisa. Bambedo wakwayo ni ka in janyuol to in skul ing'en ni skul ma nyathini dhiye onge choche. Kar in headmaster mar skul ing'en uonge choche maber. Yie mondo itum nade u get in touch gi Ecolu
ai mondo wane kaka gibende ginyalo benefit i program ma watimo mar sanitation for schools. Yes. Erokamanya Dan sani to awinjo ka weche mag cho kata chope bende waselosie maber. Ka cho nitiere ma nyithindo nyalo konyore, mano ero en gima kare. To nyisani to weche mag sanitation en wach maduong' kabisa. En wach moluwo ler mathoth miwuoro. Nyisani to kalure kod weche mag pi nikech ang'eyo ni nyathi nyalo wuok e cho to samoro onge kata pi mag luoko godo lwetgi. Maendi ubende ufacilitate mondo ne ni skul ka skul motere gigi nitiere pi ma bende nyithindo biro tiyo go ka nyathi wuok e cho oluoko lwete kapok ochamo gimoro mondo wageng' tuoche machalo kaka kolera. Wik mokalo nyocha wan gi gimiluongo ni International Hand Washing Day. Yes, International Hand Washing Day. Yes. Manyocha kan chidhi Twitter no kanyocha jiwach team makata Kenya ka Dettol gi Lifebuoy. Yes. Nyocha gin gi chenro ma nyocha gi celebrate mar luoko lwedo. Chieng' na mar luoko lwedo. Ni puonjo ji ber luoko lwedo. Kaka luoko lwedo. Koro jogi choma gikelo gi, choma gikelo gi, ok gikelo gila chokende, gikelo nyaka mbele mar chono gikelo gi nyaka gine sand ma miluoke lwedo ma meno bentie. Yes, koro sanitation ok en wach chokende, en mal ler luoko lwedo. Nyithindo nyaka ipuonj nyathini kapok ochiemo nyaka luok lwete maler. Kosea e cho nyaka luok lwete maler. Koro watemo mondo wapuonj nyithindo kapod gitindo mondo gidong ka ging'eyo weche mag ler. Koro apa ni program ni bro konyo mondo nyithindo ong'e wach maler kaka nyalore. Erokamanya Dan, awinji maber, awinjo kawacho ni teknolojia nieri en manyasani. Koro ka irange kod traditional pillars mane wan godo, inyalo wacho ni en dobed maber e yo machalo nade kopogore kod yore go eko ma giwacho ni inyalo ti kode to itiyo kod yath ma bende ok ni koro ok ni waste dhi piny kabisa. Kopogore kod mano to ber mane kendo mwanyalo yudo kod chenro machalo kama mitimo kod Ekolu kaachiel kod duol maro. Koro ino ka gin kana gi choche ma movable. Inyalo gol itero kamoro. Yes. To inyalo gole kae titere kamoro sasa en mobile. Yes, inyalo tim kamano. Ai to kwa kamano to bende en chuma ler. En chuma ler ma lose gi products molos locally. Yes, most of them of course technology and some more Sweden. Yes. Lakini products miloso go gi kaka fiber gi iloso gi Kenya ka. Mino kata nyithindo ma Kenya nyalo nuang'o tich mar timago maloso materials ma bende kwa dhi nyime to ka orders nitie mang'eny to apa ni wanyalo miyo oganda wa kata oganda wa makaluo miyo gi contracts ma giloso go fiber niwach most of it loso gi fiber, plastic fiber. To apa ni meno nyalo miyo ji tich to mano bende nyalo miyo miyo mondo walos wach marwa ma industrialization. Erokamano Ben. Dan, to nyisane koro ka usemiyo skunde kaka Ekolu, wacho ni un gi Ekolu ni gidware mopogore opogore, ka usemiyo gi sikunde ma uwene gi chope machalo kamani, ng'ama biro rango ni chope gi eki olosie makare? Winjo kawacho ni nitie yath mikete, ng'ama biro rango maintenance mar chope gi? Koso koro iwene sikul ka community so koro wasemiyo koro ung'eni to ulose machalo nade? Koro jo Ekolu ka giseketo cho to gin gi training, gibo train nyithindo kata na jopuonje kaka choni onego bed ni ilose maler. Gimara migero nyaka ilose mondo bed maber. Kata ka mi nanga kawuono nanga ni nyaka iluok bing'e bigo pas maler. Koro kata kogednu cho kok ng'iye maler to nyaka obomna kethre. Koro training no apa en very very important. To jogi ka gine kata kuma giselose choche gidhi to ging'iyo ka nitie kata shida mantie gi choche to gidhi to ging'iyo to gitimo gimiluongo ni aluongo nang servicing bang'e. Koro meno gima gi mpango mantie. Yes. Lakini apa ni bang'e kosegine gima important en ka gisegero ni gino gimiyo gi yath to koro nitie ng'ama iskunde ka skunde apa nitie jomochung' ni wach maler. Koro gin ma gibro ng'iyo to gini ging'iyo kaka onego obed maler kaka dwarre. Erokamano Dan, sani to chenro ni king'iye to inyalo wachonwa ni kigo kwano kaka ng'ama bende ong'e weche mag kwano, ineno ka in the next 2 or 3 years onyalo bet ni userole out e gwenge maromo nade? Awinjo kisewacho ni Nairobi ka osetime maber, sani iri koro dhi chako donjo Nyanza. Iparo ni in the next 2 years onego bed ni wang'iyo ni Ekolu kod chenro ni kaachiel kod Global Peace ubro bet ni usekwako gwenge maromo nade? Apa ni bobed mang'eny niwach nyaka nyicho wach ni uwuog simbe ma ji goyo
ka piny wachni osebet mang'eny, ji go simu moa kuonde Marsabit, kuonde shida ni ok en shida mar luowa kende, en all over, kata mana Mombasa gini dwarore. Winjoga, maneno ka en gima otimo maber, to en biro mako skunde mang'eny. Lakini Kenya ga pan skunde ng'eny moingo, apan almost oingo kata skunde 20,000. Yes. To gumo, meno just my rough estimate. Yes. Kora pa ni ka ji oneno ber program ni, to bo bet mang'eny, and value mari bo bet in terms of billions. Yes. Usetudoro gi migao mar somo bende. Awinjo kani iwacho na migao mar thieth ema usetudoro. Migao mar somo bende ong'eyo wach machalo kama. Migao mar somo wach skunde ma Kenya gin skunde ming'iyo gi wach migao mar somo. Yes. Ma anyway kanene cha wach ni wuok, to na oro message ni migao mar somo mondo gibiane, lakini ne en gima notim e haraka. Lakini ka warole out, to migao mar somo gi migao mar thieth nyaka gibedi. Wach skunde gin skunde mag migao mar somo. Erokamano Dana, aneno ka wachopo e giko mar chenro wachni mogik minyalo nyiso oganda wa kotenore kod weche mag ler, to moloyo sikunde mondo wanene ngima mar nyithindo obedo maber, onge ngima mwalalo kalure kod weche machalo kaka tuoche mag kolera. Nawinjo kiwacho ni en gima lit. Ka nyaka sani ripod oganda wanyalo wacho ni tuo mar kolera nego oganda. Wach mane mogik minyalo wego jonyuol, jopuonje kaachiel kod jopuonjre e sikunde mopogore opogore. Koro oganda awacho kama ni wach mar ler en wach mar chandruok mar oganda. To ka in gi nyithindo, nyaka make sure ni nyathini odongo e yo maler. Winjoga, nyathini nyaka puonjre kaka onyalo dongo e yo maler. To bende en wach mar chandruok mar nyithindwa masomo e skunde magwa. Koro en wach mwanyalo chacha hivi. Yes. Kana nwago e siasa. En wach mar tho gi kuo. Ka nyithindo ok odongo maler, nyithindo biro mako tuo. Gik moko ma winjoga mathago ji, ma wan waluongo ni kukni, to ini wacho ni luongo ni minembe. Minembe go mako nyithindo na wach maler ni. To ka nyithindo odongo yo maler, ma gidhi e choo to ginyono chilo, to kata minembe ok nyal mako gi. Koro kata mana tuoche mang'eny, kolera manyiso mako ji. Mako ji nan wach maler. Koro kwanyalo ng'iyo wach maler ni, kaka no hospital ok idhi, inyaka tieko higa achiel. Kapok ibedo ni in kod ng'ikruok mar tuo. Yes. Koro gini e gima onego wang'i kabisa. Aeto kendo kata somo, ka nyathi nigi tuo, tuo mathage, to kobi somo kata yo makare. Koro en wach momako sectors duto te mag pinywa. Kata sirikal bende, kasa ni county governments, gin nigi budget mancho migi mar health. Winjoga, giketo pesa mang'eny kabisa ma gidil go i wach ma tuoche. Lakini ka ginyalo ng'iyo wach ma ler ni, to kata na budget no nyalo duogo chien. Ai wanyalo tiyo gi pesa no waketi gine i sectors mamoko mondo okony jothurwa. Koro en wach ma very very important. Wakawe en wach ma nyalo konyowa. Erokamano Nyadana. Maendi en chenro mar Ekoluma. Bende wacho ni wapod wabiro kelonu thoth mar chenro machalo kamaendi. Kendo kinde mabiro kacha chande, wabiro dhi mondo wago picha achiel kachiel mondo wanyis ni to gin skunde mage ma chenro ni osechakie, to jopuonjre neno chenro ni e yo machalo nade. Omiyo weche go eko mag ler, mana kaka nasenyiso chien kacha chande ni ler mari en ngima mari. Mano en gima nyaka wang'e kaka oganda duto ni ler mari en ngima mari. Ka ok ngima, ok inyal tiyo tich moro amora, bende ok inyal somo. Agoni erokamano maduong' ahinya Dan, Director mar Global Peace Initiative, kuom kawo thuolo mari mar chopo e TV marwa mar Lolwe, ma bende ne TV mineno kod oganda mag onagi mathoth miwuoro. Nyaka wachak warad kendo oriti masani, mano ero ne en kuku mar wach kod Jeff Lombaka. Oriti.